Waloni kororiti chandruok mo olowa Bimamu waloni kororiti idongi chandruok mo olowa Idongi chandruok mo olowa Idongi chandruok mo olowa Idongi tuoche mo olowa Idongi tuoche mo olowa Idongi kech mo olowa Idongi kech mo olowa Idongi to manegowa Idongi to manegowa Pango sigo twemisigo Imuke barangach diweyoka Pango sigo twemisigo Imuke barangach diweyoka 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 Pango sigo twemisigo Imuke barangach diweyoka Pango sigo twemisigo Imuke barangach diweyoka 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 Pango sigo tumisigo kiuke barangach diweyoka Aparo ni misigo koro pangore apanga kanyo mos kabisa gwenge mopogore opogore kamoro ma intiere dakika 10 mosekadho ka nditok saa 6 tarik 11 dwe mar 9 2021 Ago madwa wachi ka koro giketela 12 kama indi waneno ka kiche dhi kiche ma igane ma 2021 otog weche cho kiche owewa Angeni uganda mathoth winja campsite kundo magintiere gichano kata gisuko kiche Madam Kristo bed kodu Jomoko be kondo winja kama gintiere pien Machiegni nyama iluongo ni Nyakalondo Badala FM chenro en jiro kod an jadolo fadha ka fadha Warwako sabato jakache Achomo Yesu majalo on maloyo na lwenje duto Omi achomo Yesu majalo on maloyo na lwenje duto Kabiro gengona Kabiro gengona Kabiro gengona Kabiro gengona Achomo torangano mangima kama Yesu
Oh Romona, aneno malaike, aneno malaike, aneno malaike romoya, aneno malaike romoya. Kisechiwo kendo ichako koda chenro mar jiwruok to wach ni amen. Chakinuo kendo na amen. Wach na mindi dik, amen, amen, amen. Basa ngeni kuri chiwo maber kabisa, okileki en an jadolo Father ka Father. Chenro mar jiwruok nyakalondo Badala FM. Wasechopo mondo waruak Sabato in style. Bende wagone Jehova Nyasaye chwa erokamano kuom yie. Wagige juma mogik mar camp meeting mane dhi mbele kor gwenge wa mopogore opogore. Abro bedo katajo ni kaendi gwenge ka gwenge gi kiche madhi mbele. Basto imbe kido tibro nyisa kani to kiche mane machiegni kodi kanyo ma kiny rumo. Ageni conferences moko nitiere modong kod joma chiel to kiche rumo, lakini thothgi kamoting'o Central Nyanza Conference, Kenya Le Conference, kachel kod Ranen. Taparo ni kiny ni rum kiny. No, it's today Saturday. Maruen mane, kata mane miwinjo kang'ur bathi kanyo makiny umbe lach. Yuda live page Father ka Father. Noko ganda moko tudre koda kaendi live ginyisa ni Father ka Father wasechiwo kabisa kendo wantiere chenro. Kabeda gombo ni mondo wayud kinde mondo mi walem kodi kaachiel basto wachaka chenro ni officially. I hope ni sechiwo maber, iseriri maber, pango siki. Ageni jomoko ywak gi igini ya oruma dieri. Awake. Ayida mundu mi wale basto yud kinde mar chak wale mokuru book mar Joanna achiel Wes Aboro. Book mar Jonah achiel Wes Aboro. Emwale mogodo seche machalo kamagi basto yud kinde mondo mi wachak officially kwa gone Jehova Nyasaye chwa erokamano ka kinde mondo mi arwa kinde machiegni bed mos, relax nikech weche beyo kaendi nyaka che. Aikoni mathoth kaendi. Book mar Jonah achiel Wes Aboro wacho kama. En story ma wang'eyo maber mar Jonah ma wuod Amitai mane Jehova Nyasaye chwa oyudo kinde mondo mi oore oter injili kata dhi oyale piny moro machielo mana kaka theme mar kiche ma higa ne wacho ni I will go, abiro dhi. E kaka Jonah bende noyudo kinde maber mondo mi owuogi mondo mi odhi oyal wach Jehova Nyasaye kaka Nyasaye no ore. To nikech minde mano bedo kinde kanyo ing'e maber gima notimore ni Jonah no koriere tir kod wach maber mano ore. Wes magombo mondo walem godo en Wes Aboro, en Wes achiel, en Jonah achiel Wes Aboro. Wacho niya, eka negi penje niya, ang'o mitimo ka? Nyiswa kuma yae to ija kanye. Weche adek go nopenji Jonah. Bang' ka mende ni kachiel kod dagi kata tamruok winjo wach Jehova Nyasaye nosebet, Jonah nokelo problem kata matatiso yie mano idho mondo epi kata pondo oring owuog e wang' Jehova Nyasaye. Ung'eyo kaka ahiti maduong' notugore dier nam
jokwang' nobedo kod pek. Jona kaka ng'at mane ringo wang' Jehova Nyasaye en noninda ninda, nokone chandruok moro amora, to en owuon kaka Jona nong'eyo kama problem wuoke, kendo en owuon kaka Jona nong'eyo ni en e chandruok, kendo en owuon kaka Jona nong'eyo gimokelo chandruok. Wach maduong' malitna ni nogik okang', nyalo gik okang' e piny ni nyathi Nyasaye minyalo penjie ni to ang'o mitimo ka? Nyiswa kuma iaye to ija kanye. Okenge adek gi nyalo yudi e ngima kata nyalo yudi e piny ma wantiere ni. Ang'o mitimo ka? Ang'o matimore momiyo ipenji ang'o mitimo ka? To jogi to joma ni ing'erigo, kata jogi to joma nuwuotho go kamoro achiel, kata jogi to jok musebedo ku un godo e safari ni kata safar ni. To koro okang' oyudore mondo mi openji ni to ang'o mitimo ka? Na ng'eruok koka chakore. Ija kanye? Ang'o mitimo ka? Tia kanye? Okang'e ni be situation aila noseyudi e okang' matekno. To koponi pok oyudi kaka ja Kristo, timigapi ahinya ahinya e migap polo, yie mondo mi kaw kari mondo kik thuolo kata okang' matekni chopni. Makoro jok mane ong'eyi, jok mane ungo kamoro achiel, nyalo kichore gi chien ka koro ipenji ni to in ia kanye? To in ng'a? Tija kanye? Aken bineno ko okenge gi tek ne Jona ka. Gimotim odhiere. Ija kanye? Ang'o mitimo ka? Ok openji ka ji idho, ka koro weche obedo matek e dier nam. Ia kanye? Tija kanye? Tang'o mitimo ka? Koponi pok openji, tang'a ahinya nikech inyalo biro penji ka koro weche obedo matek ma kit piny lokre ni. Walim. Wago erokamano Jehova Nyasachwa ma jachwech polo kod piny. Nyasaye ma ono. Wamor nikech go kodwa kende juma machielo. Ikadho kod okenge malich ma kadok in to dok wakadho. Nikech ber moro mane waingo kod jok makoro onge sani to onge. Wago erokamano kaka Jehova Nyasachwa bende kuom kwang'owa. Jehova Nyasachwa sap kiche duto te kendo yie mondo mi orum kawuono. Ne nyithindi ma ikore mondo tieke Jehova Nyasachwa wago ni erokamano imed chung' kod nyithindi e gwenge mopogore opogore mondo wachni maber mani kelo Jehova Nyasachwa kik dogi ka ok otimo tich kata migawe e ngimawa. Par nyithindi man oko e yor wachni. Bende par nyithindi miloso kaka lo maber mondo mi wachni onyage. Ng'uno mari mar piny ni ok nyal chiwnwa Jehova Nyasachwa. Bedo kuom dudu kinde mondo mi wapuonjre wechegi mabecho. Iumwa kod buombi Jehova Nyasachwa mondo mi wechegi mi wago step kwa biro iri. Mana kaka Jona noyudo kinde Jehova Nyasachwa mondo mi owuog oter injili, to ok ne yotne. Jehova Nyasachwa nogik kama tek ma koro ipenje ni to oja kanye, to oa kanye, to en ng'a? Okenge gi nyalo yudo wa ngima. To kapok giyudwa Jehova Nyasachwa yie mondo mi watim migapi kapot sigand piny nitie. Bed kodwa kwa chako chenro ne nyathini ka nyathini mabiro yudo kinde mar winjo, ibed kode. Bende nyithindi mabiro yudo kinde mondo mi opuonjre kodwa ka ibed godo. Bende kwayas mabiro paki kod wer Jehova Nyasachwa ibed kodgi. Dung kod pak odogni e polo malo nikech Nyasachwa manyalo gik moko te. Kiparo telo Mandala FM, jolendo, jowinjo, kaachiel kod oganda duto te. Hera mari mapiny ok nyal chiwnwa. Bed kodwa kaka Nyasachwa migepe duto te. Wapenjo kuom yie e nying Yesu Kristo ma Jawar. Amen. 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 Basa ka okinde mondo mi arwa kinde machiegni ahinya nyakalondo Mandala FM. Aikoni kaendi mapek ahinya. Ano ka jadolo Nathaniel Nyagol Olang'o ma ntiere kiche Mathiwa Camp e gweng' kochia kocha iru kinde mondo mi olem kodwa sochiko. Jadolo Daniel Oruko kogo tache kiche ma Kanyadhiang' Camp kocha gwenge ma Kidube icho Kanyadhiang'. Iru kinde mondo mi opuonjre kodwa kokadhe migawono mar Family Life. Mana kaka winjo kochako no mano Victory SD Church Choir
magachiel kuom wendwa malicha enyotino makawuono bende kiche ma victory bende rumo. Mercy Singers yudo kinde bende mondo bende guest choir otino makawuono ka gintere e kiche ma airport. The Living Hope Ministers bende yudo kinde mondo miyo bende wendo wakawuono ka gintere kiche ma Kanyadhiang' kocha. Basto Siany Youth Choir bende yudo kinde mondo miyo bende wendo wa ka gigotache kiche ma Siany ka endi bende rumo. Koyore Main bende biro yudo kinde mondo be obed wendo wa kaendi ka gigotach Mathiwa Camp kocha. Ka ukindi mondo medoji machiegni kinarwa kini machiegni. Happy Sabbath kamoro moro ma intiere. Ibiro tudi koda 0746627020 0746627020. Happy Sabbath team jiurwok kamoro moro ma untiere, led by Pastor Joshua Kombo. Kogo tache gwenge mag wagwe kubiro kocha kiche wagwe. Moya opap kanyilugu ni Victory SDA Church Choir. Aonge giluro kalando nyingi. Abiro dhi. That's the theme ma wantiere go kiche igane. Manya Kalondo Badala FM chenro en jiurwok. Antu lungani jadolo fadha ka fadha. Nikech ni mange mataya aonge gilworo ka in koda seche duto nyingino nigi teko aonge gilworo ka in koda seche duto nyingino nigi teko era Yesu ora tikoda jadolo e pinje ona lanwa shimo dero meyo tikoda jawa wasimangi manota ya kendorita sechete kama nale maichika na chopi Jehova ona lanwa shimo era Yesu ora tikoda jadolo e pinje ona lanwa shimo dero meyo tikoda jawa wasimangi manota ya kendorita sechete kama nale maichika na chopi Jehova manalanwa shimo era Yesu ora tikoda jadolo e pinje manalanwa shimo dero meyo tikoda jawa wasimangi manota ya kendorita sechete kama nale maichika na chopi Jehova manalanwa ora tikoda jadolo e pinje mondalanwa shimo dero meyo tikoda jawa wasimangi manota ya kendorita sechete kama nale maichika na chopi Jehova manalanwa shimo
Mano kajiluongo ni Victory SDA Church Choir, mabende nyisi ni tieko kiche gi odiochieng' kawuono. Victory kaendi ogo tach pek ahinya. Basta koni kaendi Mercy Singers bende nitiere airport kaendi, gibe giyudo kinde mar tieko kiche gi kawuono. Yie mondo mi tudi koda 07466220. Mano Mercy Singers no kajane ni mona lidle choirs ngaman go kaendi. Chap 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 chap. To Yesu emano siki wala nuru era ma Yesu giteko kamono mare poni chere kono chopi wana pake wana lame wana nene wana wene ndelo wanito wana pake wana lame wana nene wana wene ndelo wanito. Ano kabano si chiuka and usip na ulik bar Lams Ministers better living is ti kuni father ka father hokne okaja nendo Yesu longo eturu kikude kia yenyiwa kadon mono poni no jogo dutomo ero bini makado toyo Yesu longo eturu kikude kia yenyiwa kadon mono poni no wanadege wanadene wanawene ndalo wanito wanapake wanadende wanawene ndalo waduto. Wanawene ndalo waduto wanapake wanadene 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 wanawene ndalo waduto wanadende wanawerne ndalo waduto kanyo Mercy Singers ero kamana nya kumo wero maber machalo kamana koni Mercy Singers bende go touch malo Riat ka airport malo kaendi gipako jo Nyasaye kanyo malicha
kachiel kod kwaya mabro nyise gi kaendi abro lidho ni kaendi yie mondo mi generally afwane kiche te madhi mbele gwengewa mopogore opogore, kiche yote ambe wuda adwa ng'e gi mathoth ahinya, lakini Jehova Nyasaye otelnu. Iluongo ni Omendi Camp dhi mbele, Viewpoint dhi mbele malo Riat kaendi, Kombewa Central dhi mbele kocha, Awasi Got bende dhi mbele, Dudi Camp kama dhi meja tu leme Walter Lume erokamano ahinya. Siany Camp bende dhi mbele kaendi, Oyugi Central, Atandi bende ni gwenge mago Oyugi kocha cha bende dhi mbele, basto no Kadongo Camp dhi mbele, Mithui Camp bende dhi mbele, Wagwe Camp dhi mbele, Kisumu East dhi mbele, basto kaendi Kisumu South bende dhi mbele kocha, basto aneno kaendi ka Victory SD Church bende dhi mbele kaendi, ka Nyadhiang' dhi mbele kocha, Airport bende dhi mbele, Mathiwa dhi mbele, Nyamarumbe bende dhi mbele, Kanye Maweyo ng'eni thothgi dhi mbele gwenge mopogore opogore. Kinde ang' ni nyisa 074 wanyalo tude kodi kamo ni nyisa ni to inade. Dala FM alo Bayero no chungu chio irunade ba machiegni Uhuru Central Nyamile Nyaera District tero kamana ahinya. Dala FM machiegni Wagwe gi po dhi mbele. Good. Dala FM. Happy Sabbath is good news. Yes. Peter Central dhi mbele. Wonderful. Dala FM. Antie. Ogutu Wudaero. Bevin machiegni. Awachone ya. Gwero kamani yalo maber. Jona obedo gi nyikni paro moko. Amen. To koro kite madhi mbele ka. Mawaloro go. Apoto district e Ahero. En Apondo Kiche Camp. Kendo aneno kodhi maber kabisa. Kendo ber kabisa jatelo. Amen. Ber kabisa. Kendo ber kabisa pade mano ber mathoth. Dala FM. Antie. Happy Sabbath. Happy day. My Saragor. Wantiere gi Kotio Nditi Mother Church moting'o kanisni 10. Kotio Nditi. Ruma loka ka. Emane kicho marumo. Amen. Kotio Nditi dhi mbele. Happy Sabbath is good news. What man kotimo dalo sisi. Lege line wadech go kabisa. Dala FM machiegni kar chujo ganda. Antie. Collins machiegni. Koro kinyote kujare ma pekme. Kanye. Viewpoint Malawi got ka. Ndi Ranena. Edudi West District. Koro miere ndiye to kipekte. Foda kapada. Mano Kalvis Pungu kani gwenge mag Migosi Kisumu. Yes, Migosi Kisumu. In Europe ka. Ana Europe ka. Kike mane madhi mbele ka.
tema dhi mbele ka wan gi Kisumu East dhi mbele ka, Bukna dhi mbele ka, wan gi Victory be dhi mbele koni. Omera bado tegno. Koro wakwayo ji duto tema kino rade kiche mondo chope kiche ma Kisumu East Migosi Youth Choir. Okay. Mondi gona wer mar Migosi Youth Choir kanyo. Migosi Youth Choir. Erokamano mana bedo kinde maber mar goni ba. Erokamano ahinya. Ano kaja kwa Murisa dianka nyisa kane fadha ka fadha. Ambe antini chendu kaendi full time. Ajinoje full time. Mano kanyo the Living Hope Ministers. Mawuke kwenye makanya dianko. Chakoni kanya dianko chobe pek. Nguso na jadolo kanyo. Joshua Obongo. Daniel Oruko. Abro nyisi wilo mantire kanyo. Kachelo kone kanya diang church choir. The Living Hope Ministers. Donje papi yuwa chalo kama. Yesu akamwona Zakayo mwenye mkuyu, sababu ya ufupi Zakayo alishindwa kumwona Bwana Yesu, akapanda mkuyu. Mkutano mkuu kwenye mji wa Yeriko, Yesu akamwona Zakayo kwenye mkuyu, sababu ya ufupi Zakayo alishindwa kumwona Bwana Yesu, akapanda mkuyu. Zakayo, Zakayo, leo mimi mgeni wako, wokovu umeletwa kwako. Mara moja Zakayo akashuka. Zakayo, Zakayo, leo mimi mgeni wako, wokovu umeletwa kwako. Mara moja Zakayo akashuka. Colin Sutino Sudinyisa ni, how can we forget Gendia? Mother of all. Mother of all. Kuna kani Gendia binde rumo. Since 1906. Kocha kore iga. Yeah. 1906. Nawe Mkristo, mwana wa sita sita, kwa nini ufupi gani yanakutenga na Mungu? Bwana anakupenda daima, yu tayari, kwani yeye ni Mwokozi aliyetufilia. Nawe Mkristo, mwana wa sita sita, kwa nini ufupi gani yanakutenga na Mungu? Bwana anakupenda daima, yu tayari, kwani yeye ni Mwokozi aliyetufilia. Zakayo, Zakayo, leo mimi mgeni wako, wokovu umeletwa kwako. Mara moja Zakayo akashuka. Zakayo, Zakayo, leo mimi mgeni wako, wokovu umeletwa kwako. Mara moja Zakayo akashuka.
akashuka. Zakayo, Zakayo, leo mimi mgeni wako. Wokovu umeletwa kwako. Mara moja Zakayo akashuka. Erokamano nyapoda ka oksimbi ka endi nyisa neni to kaba intiere chalo nade to iwinjo nyakalono Mandela FM eyo ma dhi nade kamoro ma intiere kanyi tudi kode nyisa ni to intiere nade 0746627020 ibiro nyisa neni to chalo kodi nade kama intiere to injili chopo ni nade to kiche mane madhi mbele buti kama intiere no to ikuri matieko mane ngini gi thoth makoro bende nyaki bed kin go kwandi bed jakwan koro rumo tedi chiel kagi ngeny kamano riep koro kigalori tipo mana kidong oko masache moko kata midhi tik. By the way intinga makini leme dot wacho ni an koro gingeny gi baga makata koro madhi otama ng'eng'e kaka iyudo moro kanyo mondo mi idhi gone Jehova Nyasaye erokamano nikech oyie mondo mi oweni much ngima nyaka gi e kindeni. Gone Jehova Nyasaye erokamano nikech ene Nyasaye. Najua kuna taji iliyoandaliwa huko mbinguni inanisubiri niingie nitakapoikamilisha hii safari. Ila jambo moja ambalo mimi bado sina uhakika nalo, nitakuwa nalo tangapi kwenye taji Nitakuwa nayo tangapi kwenye taji langu. Vila mboya Jackie Okuta, happy Sabbath. Ida, asante sana for kumkete nyakalono Mandela FM. Joel Okiro, erokamana enya. Lavenda mboya erokamana enya kumkete Mandela FM. Joel, sante sana. Noka yotino Brian MC Owena, asante sana kumkete Mandela FM. Okoth Diego Star, Wood Migori, erokamana enya. Tamara Mishi Musa, I walk live kidogo due to I'll be back shortly I'm coming back kindly. Yoma today for the live, I'm sorry, I'll be back shortly.